Safaricom Sambaza Furaha na Safaricom kawuono donjo odiechienge mar ariyo e kaunti ma Nairobi ka jodak ma kahawa sukari Githurai 44 kod Githurai 45 wuok oko mar rombgi kendo loyo mich mopogore opogore. Japo mar Safaricom mondi ntiere kod ler mathoth. Jodak ma kahawa sukari Githurai kod Kasarani kawuono obedo gi wendo makende. Safar mar Sambaza Furaha na Safaricom kalimogi kendo giloyo mich mogundho. Mana kaka mor bede dala seche ma wendo odonjo, jodak go odong ka buonjo bang' yudo mich kowuok kuom Safaricom kaka simu, gweno kod diek mag Christmas. Mimi nashukuru Safaricom waendelee kusambaza raha na tunawashukuru kabisa, muendelee kubarikiwa. Hii itakunywa kisu tu, lazima hii tutachangamka na mama hapa na familia na marafiki. As we go through this Christmas season, I would also urge our customers to be wary of some of the fraudulent activities that do take place during this season. Tunauliza mujiulize unapopata simu kutoka nambari ambayo inajitambulisha ni kama Safaricom, ukumbuke ya kwamba Safaricom tunakupigia kutoka nambari moja tu. Jumamine bende Safaricom odhialo gi sukni seche ma kambi no hingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Jodak ma kuonde mane safar ma Safaricom olimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services ko jolomb weche ma gihero. Jothumbe bende nuwuotho gi Safaricom kod Royal Media Services e safari machwalo mor ka kambi mar tudruok no singo tego chenro gi e gwenge duto ma pachoka. Ni mwito kwa kila Mkenya ambaye anasikiza leo hii na kutazama kuwa tafadhali kaa chonjo, hakikisha kuwa unajitokeza kwenye msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom upate pia kujipatia zawadi ya Krismasi. King safaro ne chakre gi Dandora kendo chom Huruma, Buruburu, Chiro Mawa Moja nyaka Kayole. Frederick Omondi, Ramogi TV.